Ramogi sadek mar otieno machiegni weche manyien chenro mar OIMORE doho mar apil oyango ni omenda mosebed king'ado mano yor osur ne gedo mag udi manengo gonyore en mano madhi ataro kod chike ma pacho kaendi. Kata kamano piny owacho oramo ni gibiro dhi nyime gi mako apil e doho mamalo mogik e pacho kaendi mano Supreme Court. Paro mopogore kone kod kocha wuok kuom oganda jo Kenya ewi ng'eto makamano. Moko siro, moko kwedo ni doho ok otimo makare. Bende nitiere kod weche motenore kod muko ma itimo koni kod kocha nyeto mano tim kadhwadh nam chumbi kaachiel kod yore mag rito nonro mag data ma otimore gwenge mago mag Kisumu kaachiel kod mamoko mathoth magi weche ma wamiyo pek. And no amount of court cases is going to derail our plan to change Kenya. Hiyo pesa yote wamesanya kutoka kwa wananchi kwa wafanyikazi juu ya housing levy waregesha, ndio. Jatend piny William Ruto wacho ni gibiro mako apil e doho mamalo mogik bang' doho mar apil chungo chenro ma jogo osuru mar gero udi. It's quite unheard of that somebody just want to wake up one day and say that he's sending troops to 1,000 miles away in Haiti. Laws, processes must be followed. Doho mamalo goyo kum tero obila e piny Haiti koyango ni duol mar arita onge teko mar cholo obila oko ma pacho ka. Kaki nyalo chopo sikundi ni en chandruok. Gimomiyo jopuonj masikri ka pok oyudo gimiluongo ni hardship ok ang'eyo. Jopuonj gi jopuonjre masikri Jerusalem ywago chal marach mar skundno. Machiegni Ramogi par nyalo tudri kodwa kokaleo mag tudruok mag 3-3-6-0-0 e YouTube, Facebook kaachiel kod Twitter mar Ramogi TV. Obedo kodi e chakruok nyaka giko nyinga Ocheng Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno machiegni. Oganda jo Kenya oyudo fungruok bang' jal bucha adek mag doho mar apil tamara wito ng'eto mar doho mamalo manoyango chenro mar gero udi kaka dhi ataro kod chik. Jal bucha Lydia Chode, John Mativo kod Paul Gashoka ong'ado ni en dwaro mar jopiny mondo sirkal ochung juogo jotich 1.5 mar osara margi nyaka bitie kwinjo burano. Kaka chombo marwa Kristo wino lerno jatend piny Kenya William Ruto gonyon ni chenro no biro dhi nyime maonge dok chien ka bendo lieko mar dhi mako bura mar kwedo ng'eto makawuono manowuok e doho. Oganda jo Kenya oyudo loch maduong' e kinde ma jatend piny William Ruto to oyudo buok machielo bang' doho mar Court of Appeal siro ng'eto mar doho mamalo ni chenro mare mar gero udi manyasani en ataro mar chik. E ng'eto ma ogol kod Joal Buche Justice Lydia Achode, John Mativo kaachiel kod Paul Gashoka, Joal Buche go owacho ni chenro no mulo ngima jopiny ka bende gisiro doho mamalo ni chenro mar gero udi ne ochak keto e tim ka onge kod mise mar chik. Doho bende otamore kwayo mar piny owacho mar dhi nyime kod juog jotich 1.5 dwe ka dwe mar siro chenro makamano. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto to oumo yie piny ni chenro mar gero udi biro dhi nyime. We have a deliberate plan on how to transform our nation, and no amount of court cases is going to derail our plan to change Kenya, because the plan and the transformation of Kenya has been delayed for many years. Kaoloso e chiro makangeta e kaunti Mameru, Ruto oyango ni piny owacho biro dhi e doho mamalo mogik mar mako bura mar kwedo ng'eto makawuono. Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya ajira ipatikane. Vijana mamilioni wanahangaika madukani vijijini kwa sababu wamemaliza shule lakini hakuna mpango ya vile watapata ajira. And we respect what they have said today. But since they have said they will have an expeditious hearing of the housing levy matter in the Court of Appeal, we want to ask the President of the Court of Appeal and the Chief Justice that expeditious hearing should be within 3 or 4 days maximum, so that you allow the government to continue with its housing program. Jatend piny bende odhi nyime kod seyo joma osebedo ka chwalo buche e doho mar kwedo chenro mare mar gero udi. Tunapanga kuhakikisha kwamba
vijana 1,300 watapata ajira kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wako na ajira. Vijana wa hapa Mutwati, mko tayari? Those who captured our state, they have also captured our judiciary to undermine, to sabotage all government programs that are benefiting the people of Kenya. Your Excellency, that conversation must not end. We must begin the conversation. Kindeno, jatend jod bura manoko Opiyo Wandayi opako ng'eto mar Court of Appeal kendo nyiso sirikal mondo duok ne jotich omenda ma gisebedo ka ging'ado kuomgi chakre dwe mar 7 higa mokalo. La pili, koti imesema ile mambo yake ya housing levy pia imeisha. Si namna hiyo. Sasa serikali ya Ruto waanze kufanya mipangilio. Hiyo pesa yote wamesanya kutoka kwa wananchi kwa wafanyikazi juu ya housing levy waregesha, sio? Chenro mar gero udi en achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto ka achiel gi mise maduong' e chik mar omenda mar 2023. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Seche manok tok doho mar apil golo ng'eto mayango osuru ma ing'ado ne gero udi manengo gi ogonyore kaka madhi ataro kod chik. Oganda jokenya wuok oko mar yango pachgi ewi ng'etono. Jong'ad buche Lady Achode, John Mativo kod Paul Gashoka ne odagi kwayo mar piny owacho mar podho osuruno moko kuom oganda jokenya orwako kama moko to kwedo ng'etono. Thoth jopiny onyiso mor margi ewi ng'eto mar doho mar apil mokumo ng'eto mar osuru mar kwana tamala 1.5 ya osara ka giyango ni mane en fuong'ruok ne oganda jokenya mosebedo kod osigo e weche mag osara kod yuto e seche ma ochumi medo rochore. Koto timo gima duong' kendo koto konyo jopiny nikech kwang'eyo housing levying utegi osega bedo kigero gi gato pok waneno kama japiny manyaka mondike sirikal kawuono ochako chulo pes ute mokiekra no biro dake. Sirikal dadiyo jopiny mok ber kech igero ni ot ming'eyo moking'eyo kuma utego idhi dake kata iboluongi ni dage tich adi. Koro wan wa support court mondo kodo chunga motegno. Gik moko kaka ot mane igero michuno godo jino nonego beni ne en gima jo cooperative society mane timo to mana ne jogo mane chunygi oyie mar mondo mi otimnegi no onego beni kete ga chune. Iko sawa juu sahi ile kitu yenye watu wanaangalia sahi ni ile kitu yenye itasaidia hao. Wengi wetu sana hatutaki hata watujengee nyumba, tunataka vitu ya kujijengea mwenyewe. Komachielo, moko mogando nyiso ng'ur margi ewi ng'etono ka giyango ni okang' mar doho chungo chenrono duoko piny Kenya chien. Kaluwore ni thoth oganda maonge tije ne oyudo kuonde gago, bende giyango ni chenrogo ne obiro e kinde makare manok mar tije okwako Kenya. Apingo kot mar Kenya kuom wito oko agenda mar sirikal mar gero ne ji udi ma bechgi yot, kendo tijni ne ondiko ji mang'eny mane jo Kenya mang'eny, vijende mang'eny oseyudo tich, kendo sani koro gidhi koso tich. Nyiso ni vijende mang'eny dhi dok e kuo kendo gidhi nego ji mang'eny kaluwore ni koro gikoso tich. Koro apil kendo akwayo sirikal ni mondo giduok kese kot e doho mar Kenya mondo mi odogo non wachno maber mondo mi jo Kenya oyud haki. Kuko pigo kubwa sana kwa serikali nyuma kwa sababu jambo hili lilikuwa limeajiri watu wengi. Magitimore seche ma piny owacho yango biro mole doho mamalo mogik mano ma Supreme mar mako apil ka gidwaro mondo chenrono odhi nyime. Ewi wachno, oganda jo Kenya oyango to margi e chenro mar apilno ka gilero ratiro mar mako apil e seche ma moko dwaro mondo piny owacho oyang chenro mar duoko omenda ne jopiny. Koro nikech sirikal kata mana ker be chik oyiene no nyalo dhi e kot machielo mondo mi oyud kaka ng'ado pesa wano e yo mayot. Odhi e kodno, lakini wan kaka jopiny wambe wabiro dhi mane kodno nikech pesa wa mano osebedi king'ado nikech gini ne kot oseyudo ni en gima ne time tok chik. Pesa wago mondo duoknwa e bengi wa kuonde mane ng'ado gie, oduokgi account wa mondo wayudgi. Ile tuomba ile yenye tulikuwa tumekatwa awali turudishiwe. Musigo ilikuwa imekuwa kubwa mingi sana kwetu. Nanda kuangalia siribu napata siribu hakuna kitu. Maduong' modong' en rito ka piny owacho biro mole doho mamalo ma Supreme kendo mako apil ewi ng'etono ka oganda jo Kenya pod biro rito gi liyo ng'eto mar doho e osuruno mosekelo liet kod twak makoni kod kocha e dho josiasa kod kidienje mopogore opogore.
Esamado chungo juogo suru mar udi manego gi oyuyo jodak man National Housing Corporation Changamwe ne ogolo kinyi mang'ich kidaro gi udigo. Mae mondo mi ochiw thuolo ne piny owacho gero udi manego gi oyuyo tok daro jodak go kendo muko udigo. Millicent Adhiambo nigi ler. E kar dak ma Changamwe e alwora mar Nam Chumbi, chenro mar muko ute maromo 84 e alworano mane itayo e bwo arita mag obila ne oweyo jodak makono kod ywagruok gi muodo lak. Jodak go mane okang' makamano ogoyo nyang'eng'a ne okwedo mokalo wachno ka gikoni buch utego pod ne nitie doho koro gikia gima omiyo imuko gi apoya okang' mane dhi ataro kod chik. Kuamka hivi hapo nje kulikuwa kumejaa mapolisi na watu wengine walikuwa wamejaa hapo. Sasa tulipotoka nje tukanini Ludoze ilikuwa imesimama tayari hapo. Sasa hatukupata uwezo wa kutoa vitu. Sasa tulipotoka hiyo ikaanza tayari kubomoa. Sasa kila kitu iko hapo ndani na imebomolewa. Wamedharau. Tunaona kama National Housing wamedharau, serikali imedharau, ni kama wameamua hawatangojea sheria ichukue mkondo wake. Mimi naona kama tunaelekea vibaya kama nchi, kwa sababu koti ziko pale kwa sababu ya kutetea wananchi na kutetea watu ambao wameenda kutafuta haki yao. Lakini sasa sisi tuko kotini na tuko hapa wanyonge, wajane, mayatima, lakini serikali imekataa kabisa, kumaanisha kwamba koti hazina muhimu saizi katika nchi yetu ya Kenya. Giyango okang' mar muko utego omiyo gilal mawiyo yugno kalure kod kethruok mandugi mathoth ka bende koro dang' nyomakogi kuma gichom gi nyithindo onge e kindeni manyocha eko yaw skunde. Salo wameingia na bulldozer wanabomoa, watu wakiwa ndani, wakiwa na watoto hawajaenda shule, vitu ziko ndani. Na hata kama kulikuwa na haja ya kubomoa, ingekuwa ni vyema wananchi wapewe nafasi ya kutoa vyombo vyao. Naona hata hapa nyuma yangu kila mahali hapo ukienda estate vitu, watu wakina mama, watoto nini, hata wengine wana watoto ambao wanatoka shuleni, sasa ajua atakula vipi. Kata kamano jata chenro mag ute manengo gi oyueyo e alworano oyango ni onge chik mane tamogi dhi nyime kod chenro mar muko utego kata obedo ni bura mar utego pod ne nitie e doho. Okoni jodak go ne osemi notice mar dar mondo we thuolo ne gero ute manyien. Matter might be before the court as per the record that we have, but there's no court order stopping a contractor from taking the possession of the site. Nor is there any order saying status quo or whatever condition to be maintained. Magi otimore nyiriri machuo kende to jo Kenya yudo fungruok bang' do ma ochung' ne winjo ng'ur tamore golo chik mane ochungo chenro mag choko osuru mag udi manengo gi ogonyore. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC oduoko lope 6 mag piny owacho mane oyaki kod ji giwegi kaunti ma Kakamega e lwet piny owacho. Kanyakla udigo yang ni bech giromo shillings $85,000,000. Jo Juma nigi mathoth. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae, the Ethics and Anti-Corruption Commission, osebedo ka timo apedha ne jogo moyako lopego mag piny owacho. Apedha ni osebedo ka dhi nyime e counties mopogore opogore, ka sani duol ne ochopo e kaunti ma Kakamega. E kaunti ma Kakamega, duol ni oduoko lope piny owacho 6 manengogi romo $85,000,000 mayande ne oyaki kod ji giwegi e kar dak mabili mayudore e bomano ma Kakamega. The 6 properties that we have recovered within this area, that is the Milimani Estate. They are prime parcels with structures thereon, and the market value, that is the cumulative one, is 85 million Kenya shillings. Achiel kuom lopegi mane yaki, maduol ni bende nyaka sani koro duoko ni piny owacho, en lo ma jalup county commissioner e subkondo ma Kakamega East odake. Lono mobok ne somo nen mano mar ng'ato giwegi. We are visiting those assets, and one of the assets that we have visited is this particular place where we are now. That is the official residence of the Deputy County Commissioner of Kakamega East, which is one of the 6 properties that had been grabbed by private persons, and EACC has been able to recover and return the same to the government. Jagol wache lo duol no
makedo kod mibadhi e pacho kae Eric Ngubi wacho ni kaunti ma Kakamega en achiel kuom counties mantiere kod kwan mathoth mag ji moyako lopego mag piny owacho. Do nyaka sani oseketho bok mag lowo manigi nying ji giwegi kendo nyiso registrar ni ochiwo obok manyien e nying piny owacho. Blok 3 mar namba 239 manie nying Michael Musula Wenzeta manengone romo milion 7, Blok 3 mar namba 276 manie nying Frida Samba manengone romo milion 4.5, Blok 3 mae namba 261 manie nying John Katumanga kod machielo Blok 2 mar namba 262 kanyakla manengone romo milion 13, Blok 3 namba 64 ma en mar Jacqueline Musalia manengone romo milion 26 kod Blok 3 namba 242 mane nying Eunice Mugala manengone romo milion 30 gin magoeko maduolno mar EACC koro duoko ne piny owacho. Duolni makedo kod mibadhi wacho ni lopegi moyaki kod ji giwegi koro itimo ka gitende kod moko mapisas matie migaono maloho. For the 6, the commission recovered them through the court process, that is litigation, and we successfully returned the properties to the government in the sense that the court has nullified the title deeds. Duol ni mar EACC pod jime kod tima pedha ni lope 20 mamoko mag piny owacho mantie kadak milimani e county ma Kakamega. EACC is pursuing 20 other properties in this area, including 8 parcels that are already in court. The cases are undergoing adjudication before the courts, and 12 others that are under investigation. Tend duol ni bende olone gidhi nyime kod tima pedha ni apisas matiyo kod migao maloho ma osebedo katiyo kod ji giwegi mar yako lope mag piny owacho. George Juma, Ramogi TV. Domo malo kumo chendo ma piny owacho chwalo bile piny Haiti mar konyo chiwo arita e pinyno mosebedo gi arita mano monjaoni. Jang'ad buche Chacha Mwita wacho ni duol mar arita ma pacho ka onge kod teko mar oro bila ma pacho ka e pinje maoko. Mwita medo ni National Security Council nyalo mana oro jolweny ne tije kaka chwalo kwe ka mar chwalo bila to gitimo e tok chik kendo ok owinjore kata matin. Piny owacho kata kamano andika margi wacho ni gidhi mako apil ne ng'eto ma kamano kata bed ni gimiyo luor ng'eto madoho. It's quite unheard of that somebody would just want to wake up one day and say that he's sending troops to 1,000 miles away in Haiti. So the court has said that it's unconstitutional. And the court indeed found that as at the time that we were in court, a decision had been made by the National Security Council. So there's no premature aspect of the petition. But number 2, which is extremely important, is that the National Police Service, the wording of the force as employed in the Constitution, does not connote National Police Service to the extent that the force only means our Kenya Defense Forces, which is the Kenya Army, the Kenya Navy, and the Kenya Air Force. So in that regard, the National Police Service cannot be deployed outside this country. What wisdom could possibly have driven President William Ruto to make that roadside declaration that Kenya Police, who are very inadequate in our own country, could be deployed to another country, to a gangster, to a gangland, basically. So I think I'm very happy that the judge has outlawed that declaration. He has also clearly stated that, processes must be followed. Doho mamalo ma Nairobi nochuno mondo ochor nyime ng'ado bura mogik e nek mar johala Monica Kimani tok mane en jafwambo Jackie Maribe rem chopo e doho kowacho ni ne en gi del malit. Lady Justice Grace Nzioka koro wacho ni biro chiwo ng'eto no tarik 15 dwe mar adek. Nyawadgi Joseph Irungo mong'ere gi nying mar Jowi kata kamano ne ochopo e nyim doho. Kokil mar Maribe Katwa Kigen okwayo oganda magara jang'ad buche mondo mi Maribe thuolo mar chango. Nzioka ochiko chi jariyo gochopo e doho ma ok olewo odiochieng' ma ng'eto ibiro chiwie.
I have looked at my diary, and the court is not available the rest of the month of January and the whole of February. They'll still be on leave by 8th of March, but I offer to give my 8th of March to 2 matters for judgment. Professor Nandwa, please confirm you are in those matters. I do confirm. Yes. Are they light or heavy matters? Please share with us. They are very heavy matters. Yes. Heavy matters. So there are 2 heavy matters. Most likely I'll need 8 hours or so to deliver judgment in those 2 matters. So we can't fix this matter for 8th. All right? So what is the next date? 15th? 15th is available. So my earliest date then would be 15th of March. Kadhi nyime achiche nek mar nyadendi Starlet Wahu, John Matara, idhi med dine kuom ndalo 7 mabiro kabisa sama obila tieko timo nonro margi. Obila dwaro thuolo makamano mondo gitim nonro gitiek ndiko lipode mag joneno. Nyaka sani nyidendi 6 osendiko lipot ka gitudo Matara kod ketho ratiro margi kendo dok bugo ngimagi kod dwaro omenda. Starlet Wahu noyudi ka onegi od koyugi e kar dak ma South wi boma ma Nairobi, ot mane Matara ema ochulo. The prosecution requested 21 days. Nyakoro mga juangi kanyo boka yuyo mokuongo kata kamano kik idhi mabor nikech pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar OIMORE. Majina naitwa Onesmus Kaburu kutoka Meru. Mimi nilikuwa nabahatisha tu. Niliwekelea 2 tu. Nilikuwa kwa gari, nilikuwa napeleka mtoto wangu form 1. Kwanza nilipata message, but wakati nimepigiwa simu ndio nika-confirm. Niko na kashoti ya school fees. Nilipoona pale, niliona ni kama Mungu ameshuka. Target ni 5.4 million. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tinto tikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mndu arumu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ndi nochote byamate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Riuriko dwa ticha beach, Ramogi Elisha Toto. Hey, ni nyoka na mtelete ma entengulumari Elisha Toto kata Eli Toto. Biro bedo kanyo ka wachwa dongolo malie. Disco live, Ramogi TV kachiel Ramogi Radio. Achiel kachiel, kick by. Receive money from anywhere across the world with equity. Sent to you through Western Union, Transfast, MoneyGram, Hello Paisa or Ria. Whether you're expecting cash for school fees, to settle bills, boost or start your biashara or even daily upkeep, simply walk into any of over 190 equity branches countrywide to receive cash. Pokea pesa kutoka ngambo na equity.
Mohamed Salah kata Mo Salah en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makora chwich ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka Liverpool, to en e captain mar tim noendo mar Misri. Golo mar rumba siko kinde duto. Seche ariyo ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kakikwa eno emakelo nie. Diedero. Yesu Kangeso, Saparo Diambo, Manera TV. Chendo machwalo paro yo komba manyien mar thieth mar SHIF mane ochakore chieng' tich ariyo jumani e yor mbui gi andika ibiro chak chwale kor gwenge chakre wuok tich juma manyien. Chendo makamani gino ni biro rumo dwe mar adek kama jo Kenya koro biro chako chwalo chudo magi ni migawo mar omenda ma osepuodhi kaka gulo mibiro orie omenda go. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Ndalo matin bang' doho wito oko bura mane tamo migawo mar thieth kete tim chenro mar okumba manyien mar thieth SHIF. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okwayo jopiny mondo wuog oko e kar romre margi mar golo pachgi e wi okumba manyien mar SHIF. Going to work with the COG on their economic regional blocks so that then we go to that level. Then we'll go down to the county level and hold meetings with the elected leaders and the people representatives from all the mashinani. So it's to call upon Kenyans that we are going to send out a schedule of how we are going to move around the country. Nakumicha kwedo paro mosebedo kawachore ni okumba mar thieth manyien mar SHIF en mano mabiro hinyo jomoko ka jok ma itogi ni piny biro chule e omenda matina. Is this an issue of the rich paying for the poor? Not exactly. If you look at the current NHIF model, it is the people who are earning less that pay more. Out of the 20% employed salaried Kenyans, that's about 3 million people. About 54% are going to get a reduction in their premiums. A Kenyan who earns 10,000 pays 500 shillings. That is 5% of their income. So it's the people with less that have been paying more. Okumba manyien mar thieth mar SHIF bendo poyo ni biro bedo gi pogro kipimo gi masani mar NHIF ma jopiny osebedo katiyo godo. Kwa mara ya kwanza Kenya, bima ambayo rais wa nchi atakuwa nayo ni sawa na ile bima ambayo mama mboga atakuwa nayo. Tumeangalia, tumetengeneza a package ile ambayo tunasema itashughulikia Wakenya wote, itashughulikia yale magonjwa yote ambayo tunaona ya kwamba yako katika nchi hii. E kinde malokruok makamagi ichano tim, jotije mosebedo katiye duol mar NHIF ibiro chun mar mondo mi ochak ondikre kendo manyien mondo migi thuolo mar tiyo e bwo okumba manyien mar SHIF. Hawatahitajika wote kwenye social health authority because of the digital system. Wale ambao watapatikana kwamba wanaweza kuingia kwenye SHA, wako na ile skill tunatafuta, wako na experience ambayo inahitajika, then through that interview process wataingia kwenye SHA. Kuna wale ambao hata kufikia sasa CEO amenieleza kuna wale wafanyakazi ambao wamesema sisi hatutaki kungoja hii maneno ya kutransition, sisi tuko tayari kwenda nyumbani. So tumejitayarisha, tunatengeneza package yao, ikifika hiyo wakati tuwakabidhi waende nyumbani. Nakumicha bendo singoni migawo mar thieth biro chulo kidam gope madul mar NHIF ntiere godo e osiptende ma pacho kae. Thothne mowacho ni gope makamago nokundre kaluwore gi mibadhi. You have heard me, we've been out there saying some of the facilities are fraudulent. There are some claims that have to be verified, then reconciled. After that, then payments come through. So progressively, payments will be done, verified, reconciled, agreed on that this is the right amount, then it is paid. Jatend migawo no opoyo okumba manyien mar SHIF, mowacho ni biro dino rode mag mibadhi. Kaluwore ni en okumba mabiro tiyo gi yor lony manyasani mar mbui. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kadhi nyime jatend migawo Susan Nakumicha lero ni yedhe mag tuo asma kido ma Ventolin emanoke pacho kaendi, kata kamano kido mamoko to yudore. Jous yedhe osebedo ka chwalo ywak e wi chenro mag puodho
kod yor chudo mar deko yedhe chope pacho kaendi gino mosekelo nok. What I have read on social media is that Ventolin is out of stock. Last night I went to a chemist to check whether Ventolin is there or is out of stock, and I confirmed that Ventolin is out of stock. However, Ventolin is a brand name. That is the original that was manufactured by GlaxoSmithKline. There are others that we call generic drugs, and WHO recommends that even as you prescribe medicine with a generic name, which is salbutamol. If you go to a chemist, you ask for Ventolin is out of stock, please ask them what is the alternative that you have. They will have another salbutamol inhaler that then they should be able to give you. At KEMSA, we have salbutamol inhaler, which then goes to public facilities. So I'm not sure what private facilities are doing, but good practice is that they should have the alternative, which is salbutamol inhaler, and it is available in the market. Kawadhi nyime nyakwara Ramogi en apis commissioner mochung'ne arita mar nonro mong'ere kaka Office of Data Protection noriwore kod piny mangima dhialo odiochieng' arita mar nonro kata Data Privacy Day boma Kisumu. Ne giyawo bad apisi margi mabiro konyogi e chwalo chenro mekgi kotenore kod lando injili mar ber rito nonro machiegni gi jopiny. Chenro no notele kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo manoyango ni yawo apisi makamage gwenge en okang' makare ma jiwo arita mag nonro oganda kokwayo apise piny owacho kod mag ji giwegi mondo wuog oko onywak lwedo neno ni arita mag nonro oganda oriti kaluwore kod chik. Awareness and safeguarding data protection rights for all. And so, ladies and gentlemen, the conference aims to create awareness on data privacy and its important, enhance the visibility of the office by educating the general public on the existence of the Office of the Data Protection Commissioner. We have done that throughout the week, through webinars and also through road shows, and this is happening simultaneously here, Mombasa and and Nakuru. We as GIZ are implementing the Digital Transformation Center and are working hand in hand with the Kenyan government, the private sector and civil society to ensure that each Kenyan can afford to use the internet in a way that respects data privacy regulations. I'm pleased to announce once more that this morning I have launched the 3rd regional office in Kisumu. As we embrace the opportunities presented by the digital age, let us do so with a steadfast determination to protect the rights and privacy of our citizens, in conformity to the dictates of our Constitution, in conformity to the dictates of our 2019 Data Protection Act, and in conformity to all the attendant laws, regulations, and operational guidelines. Wadhi kaunti Mabei, riyo mar somo miyo jopuonjre mamoko masomo e skul primar ma Sikri Jerusalem e ward malambo e kar chieng' bura ma Suba North keto ngimagi andaki ka gioro pi mane ong'ok owuok e nam Lolwe ma oloso aora. Pigno bende olokore kar dak mag Rao. Ka jafwambo marwa Ali Abich mantiere kaunti ma Mabei otimo limbe e gweng'no kendo losonwa lipot machal kama. Chuny sa abiriyo mar odiechieng' jopuonjre skul primar ma Sikri Jerusalem e kachud bura ma Suba North yoro pi malichni ka giting'o wuoche lwetgi ka gidok e miere migago mar odiechieng'. Pi manodino yo ma jopiny ne luwo kaluwore gi pong' mar pi nam Lolwe, wang' pi ma bende jogweng' ochako ni Amuna ma osekelonegi pek e yore mag wuoth. Jopuonjre gi ngimagi ni andaki nikech alwora mar pi ma giyoro odiechieng' ka odiechieng'ni ni kod repe mathoth ma bende osekata monjo jogweng' moko, kendo kata mana ngima jopuonj kod jogweng' bende ne kama rach nikech onge mar daraja ma ginyalo tiyogo. Wantiere gi different challenges. Maduong' en accessibility of the institution. Kaka inyalo chopo e skundni en chandruok. Nitiere kamoro na Amuna mara olawe nyithindo mang'ado ka e sikul gi mabiro e sikul ka achiel gi jopuonj mabiro e sikul kendo a sikul. Koro Amuna osechandowa for so long nikech en pi ma koa e nam ma kosebiro riwore to koro Sikri ka koro en kamoro miluongo ni an island.
Rao lao ji yesterday nyoro ne rao okayo ng'ato ka ng'ado kanyo jopuonj kwa sikul rao lao nyithindo moa sikul kata maduogo sikul bende rao lao to en kama wasewacho kendo wasewuoyo. Bang' ka jopuonjre gi oseyoro pigni giyoro bungu maliche gode mag Sikri ka giwuotho chiegni kilomita 7 ka gidhi manyo rieko e skund primar ma Sikri Jerusalem kendo en wuoth marabora ma bende olo jopuonjre kaluwore ni kata yo malong'o madhi e skundni bende onge. Wayoro pigni achiel kachiel mar dhi neno chal mar skunde ni ma wayudo ka ni kod midhiero ma opogore kama oting'o chal maricho mag klese, onge mag ute jopuonj kod onge mar teko stima ma jopuonjre nyalo tiyogo e chenro mag somo. En sikul moro ma nyalo wacho no bed abandoned by local leadership. The area member of parliament en ng'ama nitie, the MCA nitiere, we also have even the governor. Onge gimora mora matimore madhi mbele sikul. Electricity ne okel ka to kaka no kelene e kaka no kethore, transformer no dok kendo kaka kar koseluor gi pi onge kaka electricity nitiere ka nyaka sani kendo right now laptops gi digital learning ok timre ka nikech wa onge the electricity. Jopuonj ma odak e skunde ne tiyo gi ute lo ariyo maricho kendo ok bayo kod ngima dhano ka jopuonj mamoko to wacho ni chunogi mondo gidagi ute ma gin gunda ma wegi ne oseninde gweng'no. Walimu ambao wanaishi shuleni ni walimu 10 in total, but there are only 2 houses in the school compound. Walimu wanahangaika wakitafuta mahali pa kuishi ambapo unapata mahama ambapo watu walikufa wenyewe walikufa. Sasa mahali hapo ni unapata mwalimu anaenda kuishi na unaishi katika nyumba ambayo kaburi la mwenyewe liko hapo nje. Tunashtuliwa sana. Sama koro jopuonj winjo matek magigombo te kicheko TSC portal mar transfer ibiro ng'iyo ni all the 8 teachers mantiere karka no manyo transfer mondo mi giwuogi to koro TSC pod odagi ni jogi ok nyal wuok, nyithindo dhi dong' kendgi. Ang'o momiyo the local leadership ok nyal kawe as their responsibility? Tend riwruok makedo ratiro mag jopuonj nate bade ma Suba North ywago chandruok ma jopuonj kaachiel kod jopuonjre ma Sikri Jerusalem osebedo ka kale kane gikwayo sirikal mamalo kod mano mar kaunti mondo yie omanye kaka inyalo kony midhiero ni. En gima lit ahinya kineno ka nyithindo matindo yoro pi kar kendgi. Tiduogi nyisi ni koma giyoro ni rao be odak e bathe ka. To gima duong' wang'eyo ni somo en gima ochuno. Kendo somo en gima ber. Somo ni be makelo dongruok e pinywa ma Kenya ka. Jopuonjwa man Sikri Jerusalem ka be kale thagruok mane waneno kawuono ni. Wakwayo sirikal mani malo mondo ng'iye jowa gi wang' mang'won mondo dipo olosnwa kata daraja moro malong'o mondo nyithindo gi jopuonj gi jodak makae owek yoro pi ka gibiro koni. Kaneno ka en komoningo be ni luongo ni hardship area. Gimomiyo jopuonj ma Sikri ka pok oyudo gimiluongo ni hardship ok ang'eyo. Teme uru mondo ulosi mondo jowa ma jopuonjwa gi nyithi sikul gi jogweng' oyud kaka konyore. Riyo mar somo miyo jopuonjre ma somo e skul primar ma Sikri Jerusalem ngima gibede andaki mokalo ka giyoro pigni endi ka gidhi dwaro chenro mag somo. Kwayo mar jogweng' kaachiel kod jopuonjre e skul endi en mondo mi sirikal owinje ywak margi mondo losnegi aora ni endi mondo chenro mag somo kaachiel kod yore mamoko e gweng' ni endi kik bed kod ng'ikruok. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawuok Homa Bay wadhi Migori. Kambe mane omiyo rak mar gero kambi rech Masori ma oger kod omenda maromo shillings $140 oloro dhoudi mag kambino kendo jolupo ok nyal dhi nyime kod loso baraf ma gitiyogo e kano rech. Ma itimore kaluwore kod rem ma piny owacho mamalo chulo gowi maromo shillings $14,000. Jolupo mag rech e gwenge ma Nyatike ma osebedo ka yudo baraf e kambino kotelni kod jakom madho wath Malwanda Julius Onyango wacho ni kambini sani oloro dhoudi kendo chenro mag loso baraf ochung'. Giwacho ni gintiere kod pek e yudo baraf ma gitiyogo e kano rech kendo gidwaro mondo piny owacho mamalo otiek midhiero ma okwako kambi rechno. Olose then odwa deko kapok otiyo. Ne wawinjo ni nitiere ng'ikni moko matin to county notemo matek gi national government mokelo yot mo oyawe to bang'e sama noyawe no tiyo matin gimoro 1-2 week kama
man wachako yudo ice. Kendo no konyo maber kabisa nikech weche mag rech koro nedhi makare. Kata rech ogo modeko, kata bei pod rach. To wanyalo store rech mondo mi wayud nengo maber. To kapoko otiyo, ochako winjo ni nitie default. Makoro nyaka gi sani pod nyoko dhi mbele. To wagombo ni mondo mi odhi mbele nikech wan gi sida mar kaka ice mondo mi wayudi. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Timbe 22 biro rakore tuke mag wakeini mag FKF Women's Cup e draw ma otimo odiochieng' kawuono e skund Kenya Institute of Special Education. Viga Queens biro rakore gi tim ma Kisiwa Starlets ka tim ma Vica Queens biro bago tugo